Parnia, onge gima ber, mabiro mayot. Kikibet kod rapim mar tembe mikale, kalure gi rem ma in go. Dial *811*281# to get chir mar geno. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakoro Mogajuang, thum kata manangolo mineno ni endi kelo thoth nyakoro Mogajuang kanyakla. Kopogre gi mano, bende thum kata manangolo kelo mor lilo ne thoth onagi e gwenge mopogore opogore. E gin kawuono ni endi wadwa ni watwak achiel kachiel kod rawera mabende osebet katimo tijni endi mar DJ kuom thoth igni maro mapar kama endi. Bende ing'e ni en ng'ama chal nade? Sudi kod achiel kachiel mondo ang'e ni tijni endi mar DJ to chalo nade, bochudo to gin midhiero mage ma in iwuon inyalo kadhe kitimo tijni endi mar DJ. Kone ni kwara Mogajuang, iluongi ni ng'a, ija kanye, bang'e ting'iswa ni en tich mane mitimo? An iluonga ni David Omondi, Onyor. Onyor is my father. An jaimbo, atiyo DJ, kopogore gi tije mamoko. An DJ by profession. DJ Dev, safari mar bedo DJ ni endi nochakre higa mane? Nadonje 2013. Music ntie rem anyuolawa. My father en jathum. Luonge ni John Onyor, en jaimbo. Kuom jok mong'eye. Nen notugo gita, otugo gi kina Kolela, kina George Ramogi, Wino Msiani. And then of the also band mare, milongo ni Metric Jazz Band. Awinjo kanyo endo ka bendilie ko maber ni magi manonyuoli godo, manyiso ni en were kata mana talanta mari. Sama ng'ato dwaro bedo DJ, ginang'o monego bedi omiyo pek? Nyaka ibed ng'ama bedo driven gi passion. Kiki donja DJ ni dwaro pesa. Aseno jok mose dwaro bedo DJ, mose dhi nyaka school, but ya school mar DJ nkech dwaro pesa. Pod onge gima gitim. Ne kata ka iwe ng'ato no play, yudo ka onge anything. Nkech otime nkech pesa. But nyaka ibed ng'ama bende bedo driven gi passion. Koro nyaka ibed driven gi passion, and then tij DJ bende ko beda ni mani tiji kende. Nyaka find something else ma top up tij DJ. Korka branding koni endi, ginang'o ma dware branding ka? Mondo DJ koro ng'e gi jopiny, ma bende inyalo luongi kata ne gigs, inyalo luongi arus, gini gi corporates gini gi eki. Nyaka ibed gi, mondo ibed DJ mong'ere, nyaka ibed gi equipment kuchakre gi laptop, nyaka ibed gi machine, kamano dek kaka man kantie ka kichakogo, nyaka ibed gi sound. You have to brand yourself, mondo DJ ochuli. Without that, okinyal. And DJ nigi a lot of things manyaka itim mondo ichak yudo pesa through DJ. Corporate koro lure gi connection. Amanyalo paro my first corporate nochula maber sana. Koro corporates gi konyo sana molo kata clubs.
Aparo, my first gig, can you laugh 500 shillings? 500 bob. Opoge jadi. Jareo. Opoge jareo. Ntik ma ahaya kumngato. Kaka dek nan gidek moro mathin. To laptop to na sengio. Ido ni mi ario ni. Adhi apo ami won machine ni 200. Ado ngi 300. To 300 ni nkecha wuok tich late. Nyaka tigi piki. Kanyo koro adongi 250. Adhi kamano chak chula 1000, chak chula 2000. Gig mono chula manya chula maber sana. Club mono chula maber mabudhe sana. Mabe korangini koran DJ then 3000. Sani kata kanyo donja club back charge 30,000. I'm always proud of myself. What's nini mara corporates sama ini on kaka DJ itio kanyendo kata ni ndiki kanya kasa sande olungi kata gi corporates mora ikaw ga pesa dito ere kaka DJ inyalo lungi ko pesa ngumo ni go bedni timo mondo ni we gibende yude tije gi eki kod corporates mamoko ne gi moro 30,000. Yeah, man was my first corporate. Yeah, no chula 30,000. To nena hours maten sana. Yeah. Koro through that itimo connection, and then sometimes angi soga jini kata ngato luongi a corporate to chuli certain amount mori, but go kwano nito kidhi a corporate no. Idhi timango ntie connection midhi ago kanyo. Mabe boy do teach somewhere. Koro you have to be like being a social, being at mabende inge kaka iwo giji. Like being at monge jiuza. Yeah. Iparo ni angomo nego bedni jongolo to sana mapinyo makenya kaendi. Timo ewendegi. Mondo koro kataka koro muochni ati Kenya ka okwatu wendegi to itugo. Kata mana pinye mako kuchochonde ginyalo bet recognized. Nikech kalure gi kaka sanendi pinchal e pinje maoko United States of America nwaneno kacha sande nyadendi mabene no pinje ma Nigeria mano luong mondo dhi perform pinje maoko kuchochonde to ngis ni Kenya ka awaonge gi jongolo monge perform ango nego bedni jongolo ma pinyo ma Kenya kaendi timo mondo koro ngolo gi obede identified gi pinje maoko go ekobe lure gi type of music ma Kenya produce, you know, and then again tie kaka jo Kenya bendo hero tumbe maoko. Koro inano kata kitugo Kenyan music, but one way gi as Kenyan okwa promote Kenyan music. Koro inyalo tugo Kenyan music okadage, but Kenyans to kwero Kenyan music. Yudo kata kaone clubs ngeny request gin Afrobeat. Nano Afrobeat pop nano gimoka nano. Koro Kenyan music atugo ana tugo Kenyan music but selected. I had to go very selected Kenyan music. Okatu Kenyan music today. This is DJ Day. The thing moro mbeni artist ma Kenya temo muhimu sana. Nyaka gitim collabo gi artist maoko, especially West African. Koro mondo mi at least tumbe ma Kenya bende o the mbele nyaka artist team collaboration gi jothumbe maoko. Yeah. Kopogre gi mano bende titne ni ma DJing bochuno ni ngato odonje school kata mana somo ni endi be en gimoro ma ngato nyaka mie pek eko donje titne ni mar bedo DJ. Kapar kan tie any DJing skills my ponje school. But I don't think ni somo is part of DJ. Nyalo ko somo but be DJ. Nyalo bedo DJ. Kondo maduong sana. Nyalo kata bedo kata plus 4 dropout. But nyalo bedo DJ maduong sana. The corona natimo live sana. Mabende ntie a few friends mano supporter at that time of pandemic.
Kanyal regret, but for now asebudho ko kadhi live sana. Okay, angi cheka ka angi some things ma omaka ma poko me adhi live. Yeah, Mondi, you have that consistency matugo in a certain club. Nyaki bende itoboka kidogo. Maso ninitie ohala moro mabende dhiga mbele kinde marketers to koda DJs gieki. Nyaki cham gi wadu. Mano bende awinjo kanyo endo ka bende wacho ni sebet tijni endi madhi igni 10 gi wiye. Gin midhiero magi kata mana challenges ma iniwo ni sebet kikadhe kwa ohala ni endi kata mana tijni endi mar DJ. Challenge man tie na kaka ana won okanja math, but idoka semiko challenge no is very heavy. Kech idoka mabesti obiro gidwa ni mondo at least kata bendi imadhe gimoro, but ki resist neno ka kendo ule ubeshte kendo duogo piny matin. Yeah. But challenge nitie ka balance family gi teach mar DJ. It depends be gi minute miyudo. Ken ngat ma okaw tijni kaka teach ma kawaida to obo understand, but kiyudo madam ma mind ne en ni DJing en gin jok ma ohero nyiri to bro bedo matek sana, especially an gi friends na mang'eny gi nyiri, but onge nyako kata chiel musega yie ni DJs are faithful. Gingen DJs te gin players. Gimana mora sana tich mar DJing. Anyalo paro I have a brother mabende osupporta sana. Entie time mane an piny sana to actually nakora give up gi DJing, nado chako timo something else, but no dhi ba otuda gi someone mabende nodwoka e DJing, mabende chula pesa maber sana, mabende omiyo ane DJ nyaka kawuono. Ingeni sana ma indien chendo no endo mar rowere kuma koro wapuonjo yudhe kaka onego bed ni gin giwegi gitingre malo, gitiyo matek mondo giyude pesa ma margi. Ere kaka inyalo jiwo na rawera mabende neni odiochieng' ma kawuono ni endi ewi wach ni endi mar kinda gi tich? Rawera mara bedo DJ oko kanyo anyalo jiwe ni mondo ibed DJ nyaka ibed ng'ama bedo driven gi passion. Kiki donja DJ ni dwaro pesa. Kopogre gi mano bende DJ Dev itimo tich maber kabisa. Masa makoro ng'ato dwaro support tijni endi. Akeni yudi mbui machal nade? Mano Facebook, Twitter, Instagram, to bende nyalo chiwo namba ni masime nikech aneno kanyo endo ka bende wacho ni itimo tijni endi e kuonde mopogore kumoting'o arus, birthday gini gieki, inyalo chiwo bende namba ni masime. Twitter inyalo yuda kaka ki search VDJDev_KE idhi yuda. Same to Instagram, VDJDev_KE idhi yuda. TikTok bende antie VDJDev_KE. Namba mar simu 07 08 67 64 74. Antie Mixcloud same VDJDev_KE. Antie at VDJDev_KE. YouTube antie subscribe to my channel at VDJDev_KE.
Mana kakiri winjone ndo nyakoro gajiwa ngo ni VDJ Dave makoro ni watu wagodo odioche makawono ni endi kumakoro wacho ni tijni endi mar bedo DJ ochudo to chudo yo machalo nade ochudo ka in won nyaki bede gi miloko ilongo ni deck en gimine na mako ni endi makoro ni woni nyalo loso godo iriketo lweti bede gi tich moro kopogre gi mano be ni nyalo bet koda laptop omiyo se makoro intie odi bitimo practice matin kapok idhi kari matich kopogre gi mano bende nyaki bede gi passion kata ni nyaki her gino bende ini woni timo ko kamano to bende kinda gi tich chudo wadado kendo odiochieng' ma tich ariyo luongani Lin Ramogi nyanya kach ai nyakoro mgajong mana endo iluongo ni DJ Dave makoro ni watu wagodo kanyonda achiel kachiel makoro wang'isi ni gimoro amora mitimo e piny ka bora ni hero tiji irite kendo imiye luor mano gima nyalo chiwo chudo kendo nyalo ting'o malo yuto mari okang'no endo mamalo ahinya in the meantime nyakoro mgajong ka endi bende achung' kod achiel kuom DJs nowacho ni tijni ni mar DJ nyaka koro wang'iye gima tut sama ini woni neno DJ local instrumentals katimo mixologist ka endi ikeni tijni endi ochudo e yo machalo nade egin ka endi bene antie koda wende studio ka endi obo wacho nyinge en wuon ongiso ni owuok e gwenge mage to bang'e tukoro ongiso mana sigande en wuon kaka nochako tijni endi mano mar bedo DJ machiegni ahinya kamano Glenn yes. Adwa ni chaka gi lero ne nyikoro Mogajwang iluongi ni nga ijakanye bang'e tukoro ngiswa ni tijni endi ni chake igamani. Okay, ani luonga ni DJ Ramzi. Nyinga ma official en Felix Tino Juang. To aja game mane bwana Ndalo game. So tijni atiyo tasetiye for quite while. And en tich maber. Isetime kom ndalo maro madika maendi kata mana igni. Ntie gimichako gago. Kora kene michako gagodo cha bine nyalo bedo ni en professional koso kacha podi chako. But in all, ang'eyo ni kichako yes. To mano podi chako, podi na macha. Yes. But for now, asetime for quite well digi more about kang'eny to igni moka para. Igni madhi apar kama. Apar kama e mani experience. Mabende karangi maber podin manarawera mabende pod kidore sebete industry madhi igni apar kama. En gima Nyasaye no gemo. Aha, manyiso ni en talent man. Yeah. Aha, mano en gima ber ahinya. Kopogre gi talent, aneno ka bende nitie jok moko bende gin giwegi gidhi kata mana skunde, gidhi academy gini gieki mondo gisome weche gieki mabende dhi kor ka DJ. Yes. Nyisani bende nitie skunde moro amora mabende support wachni endi mar DJ. Nitie skunde ma support, yes, which is good. Niach DJ ochulo ji. Yes. To miyo ng'ato nyalo yudo onyalo pidho family negi tiju DJ. Nitie DJs mang'eny mane oko. Alafu nitie skunde bende. Alafu ing'eni kidwa timo gimoro, nyaka ibed gi passion. Nyaka ibed gi hero gi midwa timo. Koro kihero tibro time. Nitie ji mang'eny michuno ga gi engineering to gin engineer. Nitie onyalo timo biashara mopogore gi wach engineering. To mano ne en gima nobira. Yes. Nyasaye nomiye. Yeah. Koro anto mara ni to en talent. Good. Yes. Mano DJ Ramzi nyakoro Mogajwang aneno kichung kaendi inyeni anawon to anga mana jabelo. To gimane no mbele kaendi nitie nyakora Mogajwang moro maneni maber kawuono odiochieng' ma kawuono ni endi to kendo kiani matango. Yes. Adwa ni inyiso mana gigi eki achiel kachiel imulo tingiso ni nyathi nyakach ma iluongo ni ma to tije en ma nyaka koro sama koro ang'wati ko Dex gi matin eka koro itimo nwa mixing gathering moro matin. Onge wach. Koro ka wachako. Yes. Chon ne ji tiyo ga gi DVD. Yes. To nitie joma notiyo gi tape, nitie joma notiyo gi LPs moko madongo kasende madongo ka pod gintie, but sani en advance ni ji nyalo tiyo gi laptop. Koro mae, mae iluongo ni player pioneer. Mate maduong' ni. Mae achiel kende ni. Madhiga masama koro. Round ni yes. Itime ni chuku. Machuku ni yes. Machuku no. Yes. Mae miluongo ni player. To nitie gik mang'eny wiye ka mineno kaka nitie buttons. Magi gin gik achiel kuma ng'ato ka dhi e academy nyaka kuongo train gigi bende te. Koro nitie basic michako godo. Koro ma player without this one okinyal tugo, okinyal puonjo ng'ato. Lakini anto pod anyalo tugo ka pod aonge gima to an gima. Koro so kuoma nano sebet otero. But in all ma koro player to tiyo gi CD. Iko na CD ndani. Nitie CD ma CD. Ineno kondike ni Serato
Ilongo ni Serato. Official controller CD. Yes. Koro ma nyaka bede iye ka. Ene maka intie kode, tu nyalo control gik mantie kai. Gik mantie e laptop ni. E software ni. Software ni ilongo ni Serato DJ Pro. Yes. Koro king'iyo software ni, when I put a music here, kaketo thum, yes. Tibo neno ka matiyo side ni. You see? Koro ma side ni. My teach mar ma side ni. So when we come to this, kapo kabire matunge ni. Yes. Kwa bire ma mixer. Ma transmit gimora mora kawuka katero sauti kocha. Ene motero sauti kocha ni mixer. Sani tinde ging'eny ma sani modern ma jitiyo gilongo ni DJ MS9. Ntie nyaka modhi malo ntie S11 ging'eny jamini. So kwa tundo gikone ma konyo mai the same mixer ka indi bane no gik mopogore opogore. Yes. Nikech mixers bende wantega go de studio. Yudo ni jok mantie radio kacha sane bende nitega mixer. Masa midwa dhi e yamo idhire malo. Yes. Nitie moro wa bende idiro piny. Mana mos bende bet kinyalo lieko nwa ka aba. Adhi ahinya koro wena. Yes. Anyway, kapo tundo kapo kakaloka. Aneno ka ntie gike zongi longo ni knob. Magi knobs. Ma en slider, ma fader. Koro slider ni timo goda. Slider ni kaidwa medo kidwa keto sauti makone. Yes. Thum ma ywak kone e marma. Thum makone en marma. Chon ka ne ji go thum, they usually keto fader kai. Fader bedo gi ka. Kama fader no nitie no. Koro in kigoyo titiyo mana gariyogi. But sane piny no advance, fader ni nyalo tiyo godo kidwa scratch, idwa timo achiel ariyo adek. Scratching en gik mineno ka wa choko. Omiyo kochuno ni imak sama itimo scratching. Nyalo mako. No, kitimo scratching you have to use this one. Chuni ni nyaka tigi mae. Yes. Yeah. Koro mae enene ka en ng'ama pod ng'ama puonjore to ma wa request gani mondo bedire ka wa require ni mondo bedi dire kanyo. Koro ko mix mana thum to mix thum. O mix thum. Koro makone ne en makone. En mar player ni. Makone ne en mar player ni. And then kiwacho ni mixer maduong cha. Mixer maduong cha ji nyalo tiyo godo like maybe kaka koro one studio. Yes. Ngato kaka controller. Anago thum ka to controller bende kumantie kuchocha ene monya maya sauti. Koro fader achiel ni koduoke piny to maya sauti. Yes. Koro modongo gito gin ma control ma en loop, ma en cue. For then the same with loop. Alafu magi gen effects. You can see this one is echo, backspin, flanger, gingeny. And then ma en master. You can see here. Maizo ni samike to thum nyaki pima kitu nyaki pim thum. Nikechiro ense moko thum ni mala hinya. Yes. Koro moko ben gi pim. Koro momiyo kigo thum, yes. You require to have this one. Ilungo nango? Ma ilungo ni headphone. Yes. Koro kigo thum mondo thum makone gi kone kigibid ni moro ni malo moro ni piny. Yes. You're supposed to use this. Kiwinjo ka bass ma mid ma high ikawo tiketo ikauto ipimo sauti gi headphone. Yes. Makoni kama ema ywak to makoni ipimo mondo kik obed malo. Yes. Aneno ka ilonya hinya weche giki. En talent adier kusoni dhi e school. Tani ni academy. No, lonya weche giki mag bedo DJ. Aneno ka learning en gimoro masomo itoshi. Okay. Kata ko bedo ni en talent. Talent nyaka mede gi puonj matin. Niach tiwacho ni ka en talent gimobiro ibro dhego. Gimobiro kato bed mana ni mobiro kato ketno mana koro game no player machal gi ndege. Yes. Tabro dhego. Nyaka lan nyaka chunda ni achen gima na asigolora nadwa timo. Yes. No dhi mbele. Koro kitungo tunka yes. Mae no asewacho no chal gi ma en player like this one. Yes. But nowadays pod ji nyalo puonjore gi CD kama kawaida. Niach ji ne puonjore gi CD, inyisi ni EQ ma Q to ma player. Koro ntie beat magoyo. Inyalo Q e beat no. Kise Q e beat timanyo BPM. BPM en ma tempo. Imanyo tempo kama inti kama. Nyoga nisi moko we rudhore because yes en monyalo tero wer mos, tene monyalo tero wer peyo. Koro ma bende inti ka kitiyo godo. Kikete ka to wacho ni iketho. Kikete ka wawacho ni iketho. Ni ati ngamo wero thumo BPM mar 90. Koro mondo mi obed gimoro mamit cha timedo mana matin. You just imede mana matin to kikikete ahinya mamiyo
gik moko ok dhi kare. Yes. Kopogre gi maendi, koro ting'o gigi duto te iluongo nang'o mantie kae niendi koro? Ng'ato konyisi ni mae koro iluongo ni in gi players, enena players. Yes. Including mixer. Ok inya wacho ni mixer. Players. En deck go te kaka ni en players. Mae muting'o gi te. Awinji maber kanyo. Ng'ato konyisi ni gin gi players, gin gi players. Koro mana ko chako dhi extend penje ni en gi mixer mane. Yes, but en ka enani players. Tij mar laptop en gang'o sama koro iniwo ni tiji mar DJing ka? Tij laptop? Yes. Ene muting'o, en gi software mineno ka ene, Serato DJ Pro ne, to ene ma ko en compatible gi mae. Koro ka ma onge, to ma ok ti. Nyiso ni gitiyo kanyakla. Gitiyo kanyakla, gin kamoro achiel. Koro ka ma onge, software ni ka onge to ma chalo ka nono. Ichalo ng'ama onge tiende, koro ida wuotho ka puth. In ni mae kende ma in go to ma onge. Ma iluongo ni deck. Ma deck te. Ng'ato konyisi ni dhi e booth kacha cha. Deck ziko sawa dhi e booth kanyo dhi kanyo deck ema dhi ng'iyo. Iluongo ni DJ Ramsey nyakoro mugaji wange makoro watu wagodo kaendi achiel kachiel. Nowacho ni odiochieng' makawuono niendi wadwa rango tij niendi mar bedo DJ. Dibede ni in rawera bende gombo bedo DJ kata ni in iwuon isomo tij niendi mar bedo DJ. Aparo ni maendi en chenro moko nego bed ni bai kata mana matin nikech kaendi wantie mar mondo mi wapuonji kendo wamed dongi kaka rawera. DJ Ramsey aneno kaendi kata ni koro mugaji wange moro ahinya kod tiji kumoting'o kanyo endo Shalin Adera. Otoni nyathi nyakach mosna DJ Ramsey kanyo ndo ng'ise ni en ga fan ne kabisa. Akawa. Ero kamna inya Sharon Shaniza. Otoni nyathi nyakach moro maratari mosna DJ Ramsey asega miele kamoro mabendo kanya wacho. Ero kamana inya. DJ Ramsey aparo ni wadhi e yueyo matin to kapok wadhi e yueyo to nitie penjo moro mabende thoth ni koro mugaji wang' penjore. Ing'eni tijni ni mar DJ ochudo e okang' machalo nade? Ere kaka iniwoni loso pesa ni kwa kuom tijni endi mano mar bedo DJ? Mano koro en gima koro iniwon ang'imiyo waduoko sama koro wasea yueyo. Omiyo koro mugaji wang' wadhi eyo matin. Adwa ni kaw glasi ma pi modho gade matin tok nyiri machok waduogo kaendi achiel kachiel koda DJ Ramsey mondo koro ng'iswa ni tiend wach ni endi mar bedo DJ en machalo nade? Chieng' maraboro Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Ndalo moro kabisa fan page mar Ramogi TV ndalo ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. What would you do? You are insane. I'm somebody's husband. When your best friend she's here. becomes your worst nightmare? You can't want me. Of all the men, you chose mine. It's not what you're thinking right now. I can explain. Watch Just for Two to find out how much destruction one affair can cause. We married men, we've got more game. Visit viewsasa.com or dial *487 *3#.
Mchele ni golo gimo man luongo ni husk ma udhwe.